Masiro sirikal manywanda e aluora ma Nyanza oseyo kweth mar Linda Mwananchi magiwacho ni kiko it oganda kod siasa maonge ajenda makare mar tero oganda makaluo e sirikal e yiero mabiro bang' bede mudho kuom thuolo mohewo higni 60. Kotel kod jatend migawo mar omenda John Mbadi, jotelogo oseyo jodito mag Linda Mwananchi ewi tulo manyicho muoch e kaunti ma Homa Bay giko dira mokalo ka giramo ni kaka oganda pod gingirore e sirikal mar manywanda. Steve Biko nigi ler ewi wachni. Sach limbe mare makaluo, jatend migawo mar omenda John Mbadi chieng' ngeso nolimo gweng' makaler ei Nyatike. Kae mane Mbadi oseyo kweth mar Linda Mwananchi mowacho ni kiko it oganda luo gi siasa mar wuok e sirkand manywanda gino moram ni ogini yie, wach mane osir kod gavana ma Migori Chila Yako. Wacho ni buru ok nitiere kech ting' ne beche ndal. Ting' ni gero kosepire. Buru nyaka olre kuom ne ting' ne bech. Ruto kelo ting' ni. So kamera mora tinga. Migori County tangia tupate uhuru mpaka sasa 60 years. Hii sehemu haijaona lami. 60 years hii sehemu inahitaji stima. 60 years hii sehemu inahitaji vitu vingi. Hatutaki vita, hatutaki orengo, hatuache Uganda wa ni sani nyaka wayier joma wamako go siep kata joma wawuothogo wachomo yiero higa manyien 2027 donge. Ang' limbe ma Nyatike, Mbadi obedo gi limbe mar Jumapil e gwenge mag Suba South kama oyore nyasi mar alam e kanisa jokopere ma St. Joseph's Tonga. E kindeno, Mbadi okwedo weche manyocho wach kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino mane ni jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma odok pacho kowach ni jopiny man kod teko mar yiero jotendgi. Juzi nilisikia kijana mwingine aliingia bunge juzi akiongea, anasema ati Kaluma anacheza, ati atakuja Homa Bay kutoa Kaluma Homa Bay Town constituency kama mbunge. Kwani Babu Owino ni nani? You know, you can overrate yourself. This guy is a young man. He's a juvenile politician who got into politics the other day. If he wants to test his popularity in Homa Bay, wacha jaribu Homa Bay Town. Ano bende, jotelogo singo mar sero ombulu ne jatend piny William Ruto e aluora ma Nyanza mane ne oyiere tielo mar ariyo. Hapa kutuambia that he is coming to Homa Bay to colonize Homa Bay. What capacity do they have to colonize Homa Bay? Homa Bay iko na wenyewe. Na tutahakikisha kura ya Homa Bay yote imeingia kwa debe ya William Samoei Ruto. If you want to come to any community, come with humility. Come to those community activities. Those activities include funerals. Those activities include church sessions. Those activities include marriage. You cannot announce to an entire community that you will overrun their leaders, you will overrun their government, you will overrun all of them and think that they will wait for you with open hands. Kore, jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi okwayo gavana Orengo mondo kichre gi chien kendo we oganda opon olemo mag sirikal magiserito kuom igni buora. Wewe ni adui ya jamii ya Wajaluo. Wewe mwenyewe unaelekea mwaka 80 na bado unataka kupeleka Wajaluo kwa opposition. Wajaluo wameteseka mwaka yao yote wakiwa kwa opposition. Hata wakati wamepata nafasi kidogo yenye mko na finance minister. Nyinyi mnajua maana huyu mtu kupewa kushikilia pesa ya nchi. Halafu unapata Orengo bado anafuatana na vijana wadogo ati Linda Mwananchi. Mwambie Orengo na mwambie watu wa Siaya. Huyo mtu aende nyumbani, aende akue mchukuu, achunge wajukuu na akae nyumbani permanent. Magi bire kinde maliet mar siasa medo chwakore e aluora ma Nyanza ka kweth duto ariyo temo manyo mbi matel no oganda no yiero mabiro. Steve Biko, Ramogi TV.